Wadhi giwechegi kama bad migao mar RMS gikone to oduoko tije duto ne sirikal mar kaunti ma Nairobi. Ka oloso bang' miyo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja tije ang'wen mane omi RMS kod piny owacho mar gavana machon ma Nairobi Mike Sonko higa mar 2020. General Badi osungo lokruok ma RMS osekelo e kaunti ma Nairobi kuom thuolo mar higni 2 mokalo. Paro mar miyo riwruok mar gavana teko mathoth mar tayo telo mag gwenge bende odhienyore. Chris Owino oluwo nyasi makamano kendo losonwa lipot machal gi mae. E twak mare mogik kaka jatend migao mar telo mag gwenge, Eugene Wamalwa osungo kang' ma piny Kenya osegoyo e weche mag dongruok nyaka ne chuog piny owacho mag counties e higa mar 2013. Kata kamano, Eugene Wamalwa okwayo jo od bura mondo kadh mapiyo paro mar chik mageto miyo riwruok mar governors teko mathoth mar nyayo kendo rito telo mag piny owacho mag counties bang' jatend piny Dr. William Ruto wito oko lemo ma jatend migao mar telo mag gwenge e kinde chuogo ten migepe mage. We must and we have already done the groundwork of ensuring the legal and the policy framework to strengthen COG, to strengthen and anchor in law the COG Secretariat. Please follow it up so that in the absence of a Minister for Devolution, COG should actually be strengthened so that they are able, particularly the Secretariat, to do their work properly. And we want to urge our parliamentarians to prioritize the key devolution reforms that we have before the House so that we can have IJRTC transformed into a full commission so that they are more effective in discharging their work. Wamalwa owacho magi kinde nyasi mar duoko tije manyocha osebedo ka itayo kod bad migao mar RMS ne piny owacho mar kaunti ma Nairobi e bwo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. E nyasi ma obage laru mar kar jot maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Nairobi, jatend RMS General Mohammed Badi oduoko tije duto mag RMS ni Johnson Sakaja bang' thuolo mar RMS rumo. Winjruok mane oketie kogno e kind piny owacho mamalo kod gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ne omiyo RMS tije duto motenore kod weche mag thieth, wuoth kod chano chenro mag boma ma Nairobi. General Badi okete lela moko kuom chenro mag dongruok matelo mare ne omiyo jodak ma e kaunti ma Nairobi. Moko kuom dongruok ma RMS notimo gin kanyakla kod gero ute thieth maromo 20 e kuonde dak mongohore, kunyo kisima mag pi maler maromo 193 kaachiel gi gero kuonde idho nyamburko mag ting'o jowuoth maromo 6 e boma ma Nairobi. E weche mag bero ohala, RMS oyangore ne gi kongo chichni maromo 6 e gwenge mag Mudhurwa, Toi, Jericho, Wakulima, Embakasi Village, Kayole Spine kod Kariobangi South. RMS bende osungo chenro mare mar kongo kod bero kar yweyo mar Uhuru Park, City Park kaachiel kod Jivanji Gardens e boma ma Nairobi. Badi oduoko erokamano ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom yie thuolo mar tayo kaunti ma Nairobi, ka bende okwayo piny owacho manyien mar kaunti ma Nairobi mondo odhi nyime kod bero ngima jodak ma e kaunti no. E korka kore, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja opuo General Badi kod jotich duto mag RMS kuom tich maber kendo singo mar nyuando jotich duto mane tiyo e bwo RMS e piny owacho mar kaunti ma Nairobi. I really want to honor the RMS and the staff at RMS. You did a good job despite challenges. I know in the beginning there were a lot of challenges with this side, but I want to encourage you that we still need a lot of your work. I want to urge my staff in Nairobi City County Government and those who are coming back that you are all now one. There is no former RMS staff and former county government staff. You are all staff of the Nairobi County Government and you will work together as equals. Gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ne omiyo piny owacho mamalo tije mag thieth, wuoth kaachiel gi chano chenro mag boma ma Nairobi e winjruok mane ochoe koke tarik 25 dwe mar 2 higa mar 2020. Mane otimore bang' doho golo chik mane otame donje apisi mage kaluwore kod buche mag mibadhi mane itudego. Kaluwore gi mano, jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ochuogo bad migao mar RMS tarik 18 dwe mar 3 higa mar 2020.
Okang' mar duoko tije ang'wen madito mag RMS e bwo telo mar piny owacho mar kaunti ma Nairobi nenore kaka loch maduong' ne telo mag kor gwenge e kinde ma jotelo ma pacho kae kwayo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo dhi nyime kod siro piny owacho mag counties. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime